Jotend Azimio nyiso jatend piny Kenya William Ruto mondo chop singo mar loso kod jo Kenya e paro mar chik mar omenda mag 2024 makoro osekelo ng'anyo e pacho kae. Ka ginyiso jatend piny mondo mi kik kaw mayot duond rawere mosenyiso ni ok gidwar paro mar chik mar omenda ma higani. Jotend Azimio go bende dwani ogai mar obila Japheth Koome kod komanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei mondo mi ogwe tao. Gikone jotend arita ne oketho ratich rawere mane ng'anyo gi kwe juma mokalo. Tukiwa hapa Embakasi South leo na Nairobi, tunasema kama tutasikia Jumanne, kwa sababu vijana wa Gen Z wamesema bado wataandamana kiteknolojia. Hawa vijana wanaandamana kiteknolojia. Tukisikia bado wanauawa, ataonyesha baada ya nazidi na ule uongo ambao sasa hivi wamejulikana Kenya Kwanza. Tuataka Bwana Ruto be serious. You cannot go to Equity without clean hands. You cannot enter dialogue with the youth of Kenya when your police led by Koome and Bungei still have blood of Rex and the blood of Evans on their hands. If William Ruto, you are serious about dialogue with the Gen Z and Kenyans, anza kwanza kuamua ya kwamba Koome akome kuwa Inspector General wa polisi ya Kenya.